Mar okinyi kawuono en chieng' tarik 10 mar adek higa mar 2025. Koth maduondo chwe nyaka ragwajwage kor gwenge mopogore opogore. Gweng' mintiere chiew nade bure ka kawuono aneno kwa chiew makara yamo mafuto koni kod kocha. Machiegni chenro marwa ma en chenro mar upiny chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ngao. Oyawre nyaka Ramogi Ajwang' ageno ni chiew maber kamoro amora ma intiere to ineno ka intiere gweng' mane. Bed kudo nyaka e giko mar chenro mar upiny. Nyinga Joyce Odur. Oyawre nyaka Ramogi Ajwang' chiew nade an kone chiew makare kendo Nyasaye kamano. Wachopo e studio kiny makon mar kelo chenro mar piny kod bako romo Nyinga Cleophas Oluoch. Jagi sumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Sharon chiew. Achiew maber hin. Achiew makare Joyce. Amba chiew makare wago ni Nyasaye kamano. Wacha ni kinde ma sikunde dhi mbele gi chenro magi mag somo. Koth chwe. Derepe obeda kicha. Achako kalo kona mar ofis ka nyamburko moro nosedonjo e bugo. Podi. Kapodi. Kore token mar jowuoth ema nyithi sikul. Ema nyithi sikul. To kaka nyithindo osegole iye kanyo kata ni gintie kata tergi kama chal nade. Nyamburko odhi to donjo iye kacha. En ng'wech mane gokinyi gi nyithi sikul. Mokwongo kawo gi chon. Ogutergi atera mos nikech japuonjre kokawo sa 10. Nikech gokinyi sani be pod onge jama olawo jama. To koso nitiere buge yo to nok en nitiere buge nikech sani ng'eni pi bende imo bugni mantiere nderni. En bugo moro mosekuon mokete kabros. Mana mane bath ndara mina ni mai buke ndara. To nyalo bedo ni seche moko dereba no pod nindo poko chiew maber. Derepe onind makare. To tingo jopuonjre bende manindo. Koro buok ma jopuonjre ma kamago bende nyalo yudo. Ikine ma mago tima ng'eni mago gik moko matimore okinyi. Ka oganda dhi kuonde gi mag tich kata kuonde mag somo. To kopogore gi mana kani bi wero chapat. Joyce ero chapat. Hata ero chapat. Aero chapat. Kaono ticha dika. Kaono ticha dika. Ayo nitie masin moro midwa nyiew maloso chapat. Chapede. Magoro chapede. Dwa chamore. Chapede. Ayinya nyato ne jopuonjre masomo e skunde mopogore opogore. Mano singo mano golo odiochieng' manyoro kod jatend piny William Ruto. To koro yie mana jopuonjre. En wanya dok skul. Dhi chamo chapat. Dhi chamo chapat e skul Sharon. Dawe kanyo. Skundnga. Joyce chame. Okachame. But aparo ni nitiere time achiel kende mane wayaw skul ka jomoko pok oyepo kwa ne form 4. Emano wuondwa gi chapat. To be ok en chapat moro miyocho ni chamo chapat winjo ni chamo chapat. Emana mar bilo. Aparo ni skul mochamo boflo mago makati. Akek tinde be chame. Ujo hawe. Nikech wan moko nwa winja. Kam kata to en dichiel chieng' Jumapil. To koro nan captain mar dining hall. Koro ane custodian mar mkati. Koro ayudo full jok moko poga chiel ji adek. Kata kamano chapat achame primary. E tok skundwa kanyo nitie mama ne uso kanyo ni Mama Oscar. Ema dhi nyiew chapatiri. To bing'eni tinde wanyalo wacho ni home chapat odok piny nikech chon cha chapat ni chamo mana kinde sikul. No wacho ni it was a big thing. Ne ni gima duong' ahinya. Makata kutedo chapat koro inyalo dhi sungo ne nyathi jirani. Kiki wuothe ni mnaka chapat teda uya. Chapat teda. Machani dhi kwayi pane gi jirani. Jirani yonji chapat. Tayaro kaka joluo wacha chapat. Nyakoro ngwaja machiegni wanyisi chenro magwa okinyi makawuono bang' ma ami weche manyien bedi gi kaka piny ochiew. Nonro mar gazet aneno ka Nyawadwa Cleophas Oluoch oikore ntiere gi Daily Nation gi Standard. Kaka be nyakoro mojo nitie gik mathoth ahinya makoro warango. Wacho ni nyoro Raila Odinga. Nyoro ne ntiere kaunti ma Kiambu kama yore nyasi moro kanyo mano mar ik. Kendo wacho ni pile ka pile ntie weche manyien machopo. Wacho gik mathoth no tie sirkal mano mar William Ruto. Ok ni giweyo ok ni koro biro Raila miyo gichung'. Moko pod ok ti nyaka sani. Nyoro wacho kanyo ni Ruto ema no biro ira. Okwa mondo mi akonye. Koro wacho ni okwa mondo konye. Wacho ni solving country's problems. Chali Raila menengi ofungu kata yo ma oda konyo go Ruto tayo go sirkande masani odong' kanyo gigni. Wacho ni ariyo mondo mi otieki orang kaka oikore ni yiero machielo mabiro. Cleophas no ka gazet ni mar The Standard emomenyo gino wachno mapeko kinyi makawuono. Raila grows cold feet. Gimokwongo mabende wacho ka ni jogo mosebedo ka wacho no ondhogo. Ondhogo ng'a. Openjo kanyo ni andhogo ng'a.
wacho ni eno pokondhogo ng'ata ng'ata giwacho ni gin kaka ODM gintiere kod chung' margi kaachiel kod gigo magitimo omiyo eno wacho ni onge ng'ata ng'ata mosedhogo pod omendo keto sirikal tesre to kochopo 2027 gibiro golo chung' margi ahinya nyaka weche ma gidwaro noket kare weche mag SHA weche mag abductions system ok dhi makare obed makare koro warito neno ni ochunga kara kosango matimore angeni kata mai kodhi bedo kama kuka e gazet nitie mathoth bende ma angwa bedo kwa twak mokwongo ma bende magi dhi bedo ka achiel kuom gigo magi bedo ka giwacho momi pe gazet ma The Standard ka irange kanyo ni siasa ni mar andhoga pod en penjo mamedo wuok ni ng'ama ndhogo wadgi tiwacho ni winjruok ni gi siasa kod moko bende manya wacho ni okel kata dongruok ne oganda onego bed ni ji chung'e machal nade mano twak mabende dhi bedo kacha sa achiel nyaka kanyo sari winos nyaka Ramogi Ajwang bang' twak mokwongo mabo bedo katayo kawoni chieng' tich adek ibo bedo ka yudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jael Lieta kama bang'e e chenro e twaka mano e mbako romo machakore sa 3 nyaka sa 5 Cleophas bro chako kod chal mar fwambo kama bang'e to Sharon bro bedo ka tayo twaka e chenro mar mbako romo kotudore kod midhiero mosebedo kwa nene kuonde kunyo mula konde mopogore opogore mapacho kae to midhiero makamago nyaka Ramogi Ajwang osebedo kama waka konagi wacho ni gwenge mago makaluo kene mabende wajatore kunyo mula poka joka Kiambu apano nyadi chiel masawa inyalo bedo ni winjo ni ng'ato kunyo mula to kunde kunyo mula ntiere ahinya e gwenge magwa makaluo to e kinde thuolo mosekadho higa ni kende waneno oganda mabende nolalo ngimagi mogik kata mana mondo timore machiegni gin mine abich manolalo ngimagi e kar kunyo mula moro mantiere Rarira e county ma Siaya omiyo kiny makawuono adhi bedo gi jalo nyaka Ramogi Ajwang mabende biro bedo ka somonwa paro ahinya nyaka lure kod kunde kunyo mula nikech Cleophas gi Joyce wachre ni kunde kunyo mula ma osebedi kata mana ka wacho ni gionge kata mana wegege gin kunde kunyo mula manowe ji dhi to donjo iwacho ni gidonjo ataro mar chik koro akeni nego bini dino kuonde go koso nang'o aparo ni paro makamano jolony biro bedo kanyiso yo makare nyaka Ramogi Ajwang kotudore kod mago duto inyalo chako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 23 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. tudri koda mbui gadro te mag Facebook X kod mamoko Cleophas Oloch nyaka Ramogi Ajwang mbui maga yuda gi nying mar Sharon Ng'ombe bil koro nyaka giko nikech ma en rupinya mokwongo hoito ndweche mimi sijaenda kwa Ruto amekuja kwangu mimi nimesema mimi nibaki msimamo yangu haijabadilika ninunue mashini ya kutengeneza chapo na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Dok masanguenya maduano wawuogo kaka gavana kawadagi gavana wuone mwawuogo kwongisa sida mwaneno ka a police officer ngamo bedo trained inyalo kaw gi mach tikete tol kar mondo mi gimany weche mag insecurity gino lit na Migori County. Nyaka Ramogi Ajwang dakika oskadho 9 tok sa 10 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma weche manyien nyinga Sharon Ng'ao. Kwachako ni ogai mar ODM Raila Odinga oyango ni riwruok mare gi jatend piny Kenya William Ruto e sirikal en mar konyo tieko midhiero masani okoko piny Kenya kowacho ni ne ok odwar donjo e piny owacho to jatend piny Kenya emane omanye. Owacho magi kaunti ma Kiambu e nyasi mar rapar mar meya machona mano ma Nairobi Kimani Wayaki kamoyango ni osenyiso jatend piny mondo ket lokruok e okumba mar SHA kendo dok piny osuru ma ijuogo ne jo Kenya. Lidio Keyo nigi ler mathoth. Mana ndalo machuok bang' keto winjruok mar tich e kind duond bura mar UDA gi duond bura mar ODM. Ogai mar ODM Raila Odinga ose oganda ma osebedo kaywak ni oweyogi oriwore gi jatend piny Kenya William Ruto kolero ni ok oweyo jo Kenya to winjruok makamano en mar konyo tieko midhiero masani okoko piny Kenya. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto,
ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Odinga mane wuoye kaunti ma Kiambu kinde manoyore rapar mar meya machon ma Nairobi Wayaki Kimani odalo ni osewuoyo gi jatend piny maneno ni weche apar mane ni report NADCO ochop kare. Jamaa wakikuwa mshiko na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10 yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Odinga wacho ni midhiero ma oko piny Kenya ok nyal tieki oko mar sirikal, to chuno mondo mi odonjie kendo chiw lange man kod lony manyalo konyo tieko midhiero ma kamage, kama oting'o timo lokruok e okumba manyien mar SHA masani osebedo ka kelo midhiero ne oganda, osuru man malo, akwede mar dhoudi gi mamoko. Hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie Tale waambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa na hapa wafanye. Owacho ni winjruogno ok en mar yiero mabiro, kowacho ni jo Kenya biro yiero kendgi giwegi jatelo ma gidwaro, to kapok mano chopo ok ginyal beda ka piny Kenya to kethore. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Odinga bende nomedo wacho ni ng'wech mare mar bedo jakom riwruoge Africa AUC ne ok en tho kod kuo, kata obedo ni ne ok oyiere. Kata kamano pod obiro neno ni piny Kenya obedo maber. Nilikuwa nasema natakwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, tukichaguliwa Bilbila ni sawa sawa, manake tuko na nyumbani. Sababu amerudi nyumbani, simerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka ni hami niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea siendelee? Endelea siendelee? Baba endelee? Si ndio? Mimi nataka tumazuri kwa Wakenya wote. Opoyo siep manenie kind wuon gi Jaramogi Oginga gi familia mar Kimani kopuoye kaka jatelo mane okelo lokruoge mag dongruok e boma ma Nairobi, kendo ibiro pare kuom kitelo maber mane onyiso. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, jatend piny Kenya William Ruto obedo gi limbe mare e kar chung' bura mano Mathare kod Ruaraka, kama ne yang gedo mago mag kilese kod college ne rowere. Ruto bendo singo nyiew masin mano mar tedo chapat $1 million ne jopuonjre ma Nairobi kaka yor siro somo. Walter Nyambaga ni giler mathoth. Watu wa Kosovo oye! B4 oye! Kidaduru oye! Singo bang singo. Vijana oye! Limbe mar odiochieng' mar ariyo kaunti ma Nairobi, jatend piny William Ruto osingo nyiew masin mar tedo chapede $1 million e ndalo achiel e kaka yor siro chenro mag chiwo chiemo ne jopuonjre kaunti ma Nairobi. Chapo! Chapati! Hapo nataka chapo. Sasa ndapika chapati 1 milioni. Nitaomba rais anisaidie na machine ya kutengeneza chapo, ndio hiyo. Governor ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe governor, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo $1 million. Ruto manelore Mathare kendo yango gedo mar kilese 12 sekondar ma St. Teresia okonyo dhi $1 million. Ruto yango gedo mar nero
Kwa sababu mjumbe wenu Bwana Kajwang aliniambia kuna shule imejengwa hapa. Mnanisikia jamani? Amejenga shule hapa na kuongezea madarasa mengine 10. Tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni Kailia kulia mara siasa Mchelmio Ruto Demchogo wala Baga Ramogi Roysambu County na kwa Kajwang Joten mi hospital mano ya teaching referral hospital teaching do bed kai genoni mabiro ng'eny mar bagorome mag piny ngima. Sirikal bende ng'awo rang'iny Masia Institute of Technology Training Institute Kiptayat Technical and Vocational Training College Technical Training Institute na rang'iny mar National Polytechnics mondo bende chiwo apeno igeto keti obed kod apaya 4 maringo nyadichiel mondo okony e kedo kod gruok mag ya komuniti mabadi The last year public participation, Vihiga, among other counties, have participation. It was insinuated that this public participation would continue at all. But following what happened in the budget committee, and possibly why we have the because of public participation. And they end up agreeing that they are going to use 2 billion shillings to allocate to this. Alluding to 12 billion shillings, and 12 billion shillings is not just only public getting
million shillings, tell us in a member in the budget and appropriate million shillings. In the Mr. Speaker, member of $1 million shillings, Mr. Speaker, and advertised on Citizen News. Can you raise your hand if you and our members sit in the budget and appropriation committee to use the role in that committee to appropriate money for constituencies at the expense of other Kenyans. This the centrality of this institution, fairness and justice. Margaret Nyakango Senate Simare Odaka Romea Budget Martico and Maral Frog Prado Beach Chair. A piece Martiakango, Catcaman, or Bura, or Strecal, Naomi and like that. We have very conscious with resources. So we've been doing the piecemeal. So since we do right now, we've just finished 12, and we hope that this is one area that will be better funded because it supports a lot of other offices. A budget Marganario Giperga Beach Ganario Giperga Uchiel, a piece Margaret Nyakango, ne okwayo bilion achiel nukta auchiel, katakamano, urbrane omio gimana million mia birio gipra birio gabirio. Then we have the 25-26 OCOB proposed estimates, and we'll be seeing that estimates if on difference from 704 we had proposed a budget of 1.63 billion. No, and Kenyans don't even know that you have liaison office in the liaison office in his office. It doesn't have even laptops. It doesn't have the personnel around and verify some of the things. Ever since I don't never got this is my year. I've never gone anywhere. I have never done anything working. How will you with the best one
huwa kumtich manga fu which magbi es alma makol is ya ba tena do reku no azibido pismare nyangwa mai tije ikimai is ono ramgidi Marka opach jotu ewi pek kata yot magineno ewi okumba mar SHA. Jakom Ombudsman Charles Dulo manotelo e chenro no wacho ni gibiro luorore e counties ka gikawo pach jotuo ewi SHA. Generally, SHA is a good system from what we've been told. Unfortunately, it also has certain challenges which needs to be addressed. Now, we are on a fact-finding mission. We are not yet saying that this is a clean bill of health. What I have noticed from a few discussions that we had with the patient is that the public is not sensitized. Like in level 5, this is level 5, you can't get outpatient treatment because those are supposed to go to the sub-county hospitals, but you'll find people are coming in here without knowledge. For those ones, they will not get such services here. But if they are referred to from the sub-counties, then the SHA is working. Odhi hospital odhi nyuol to sano emonego bede ni ne konye yudo kingise ni dhi hospital moro matin ema mondo dhi ngade SHA to hospital monego bed no ngado ne SHA en maduong no gimoro amora en mana sano monego bed ni konye to kony gi yo maber nyawinjo ka mine moko ywak ne wach to gilos negi ko kamano to mine manyuol giduok negi wach ma chon mancha gitiyo go mar linda mama mondo mine obed gi kwe mar nyuol. Mabus moro e jela ma Kiboso tho e kinde moyudo thieth e osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral. Kaluwore gi mabuse e od twejno, Joseph Njunguna ne ogo marach chieng' tarik 26 dwe mokalo. Wirani ne en kaachiel kod mabuse 4 ma itudo gi ng'anyo kendo puko minyaga e kar chiemb mabuse ka bende ne gidwaro ni medigi chiemo. Njuguna bende yango ni ne dwaro mondo wilni kar twech mondo chwale od twech ma Nyahururu kata Naivasha mondo bed machiegni gi dalagi. Jokende ratich oganda kaachiel gi mabuse mamoko koro dwaro ratiro ni mabusno ka bende gidwaro mondo tend od twejno ochiw ler ewi masirano. Kopogore gi mano, Ateri Baragoi kama ji 5 owito ngimagi e gwenge ma Baragoi bang' jokwe mag dhok monjo gwenge ma kono kendo kwalo kwan jamni mapok oyange. Nok mar arita e gwenge ma Baragoi osebedo ka medre e mohew dwe achiel e kinde ma jokwoge mohew 500 nomonjo gweng' ma Kawap kaachiel kod Kilepoi kendo weyo jokwath 6 kod hinyruoge ma opogore. Mano timore okinyi manyocha ka bende ji 2 mano hinyore notere hospital maduong' mano ma Maralala kama giyude thieth. Komanda mar obila ma kono Martin Otieno oyango wachno ka obila ma Akicha okonyo reso dhok 126 kendo kuom mago duto mokwal. Wawili jana kufuatia ile vita ambayo ilikuwa pande ile ya Samburu North na kwa jumla tuko na majeruhi 5 katika hospitali zetu, 3 wako huko Baragoi, lakini wote wanaendelea vizuri. Wako na majeraha lakini they are all stable. Na pia kulikuwa na mmoja ambaye wakati anasafirishwa Maralal alipata kuaga. So kwa jumla walikuwa 6, 3 wako Baragoi, 2 wako hapa County Referral Hospital na mmoja aliaga njiani wakikuja. Watu wanauana hapa ndio ujinga. Ng'ombe unasikia imeenda hadi madereva wanauawa kama juzi vile Baragoi walifanyika. Kitu muhimu tungependa kuambia serikali ya Rais Ruto
atuangalie bana, acha kutupandishia magharama mpaka tunakosa kazi masaa ingine. Sasa nilikuwa naomba tu yani serikali waingilie kati, sababu hii mambo imetuchosha sana mafukara, sababu kila mara mtu anawawa, ng'ombe sinaenda. Sasa hii mambo imekuwa imetuchosha sana. Sasa mimi nilikuwa naomba tu serikali waingilie kati, wapate kutusaidia. Ne kwa mgajwa ngia report manako tin record nek mabaragoi ben makile waigiko marweche manyena okinyi makawuono ne kwa mgajwa chenro magwa pod ielach ni bang ma hakayo matenya wadokile fasaluoch oseikre mar kelo ni nondro mar gazet warad kanye twake chenro mar mbaka romo rompanyo sadek manu mar okinyi nyinga Sharon Ng'ao. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond ya wuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kikicham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gichuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Na kuungamia Mungu kwani nimekuwa vitendo malaika na watakatifu wote nanyi ndugu zangu niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial 115 dhambi. Chimpiri mitimo no kiete kunyi tepa mami ulikendo dira be tawen dario on Israel with travel from April 24 to 27, 2025. Just $2,281 per person sharing. Enjoy passport, cinemas, and Temple Mount. Birthplace of Mount Tabor, Mount Guest, and Mount Sea of Galilee, and Sea, and many more. Limited slow before Mount Guest. Europe.com or and dream, explore, discover. Wakelo weche makende makum joma kelo kenge matano Ke funji manager is big ningo ya kinda mane gitimo manyo gik mabeyo beyo Kajawala ok nyal chako
yo market ikle so ala ticha ka dia kre ka pichu ti honors and awards the incredible women in entertainment. Their work enlightens, inspires, and meaning to our lives. Happy International Women's Day from Viusasa. sango chago loka won jaka gazette standard sa hukumare moro kanyo ni wacho weche mopo megi pekar kae lo wangi Jitari kanyo kakanja kubema ko mamos anda ka do ne no pe uduchi na mako yo dia penyo ne udinga ni kanyika bono to de wachango oya rio mangin gipo make the life and tako what nyoloso to an gima wacho ni kini oken mokwongo mowache ne owuok ni oken mokwongo ka Raila kama to apparently all local right or no egit loso kichungo gi dirita nega kabat la muru nega bota timo ilungo nango biye osedonje nega ka to igi konyo to owacho ni nyalo e kinyalo weche tanto ni to no temo se lo mo no ko open ando ya mo kono mo kumino ye ni ma
achiel kuom gin weche mag SHA ni ok ti malong'o kaka onego ti. Martin, the standard Raila called makoro ok manyien en odhi mana nyime gi gima ne osebedo mano ite mate da sha be mate ko gazette ma ite mo ai ma mo ma yo wacho ni kama ite ka paro manya be ne geto gi ango ma mo de karka nitiere kata software mo loso manya manyo jomo ko bui mo serikal ite mangwen rulo man open source spice man ki man tiede na petu kene to ane no tendi mara ruto ningeno endi katane no ne choko man no para na toka kene mama kakino jo oge por jogo benefício que imbuye uma comunicado to akan to ay pogo to kai bo to kan bo gangi magi ba genen dir geni to kai jo fa ko ba ya mo mena gene man ma de fa sa kris ko wa to ma ka mo ke perka ko wa ni software Kenya jotelo manie sirikal gi madaki ni na bango mbulu neni ni mondo ni gichopo kanye gi mpango magi gache kunde ko aneno nango ni ibet ni to some lema kata ma yo ngo se wa yo ano opposition ere ma wa se bedo jal mi
ni Eric Ngeno mesa mano piny ne no yudo kagi ne ro gima konia mane dwa uso ne sirikal jogi eki ketho winjruok mane kuom gi National Treasury Head of Public Service Felix Kosi, Attorney General wangi Mr. Saina gi Ngeno wuon ma oclaim ni ne jogo nego chule million madhi mana 300 kaeri bank ne gisewuok e winjruok no. Mamago kore gik mo odhie do ko wacho kaka mando Eric Ngeno to wacho owuok nango ni nyadendino en gik ma wacho go gin gik man miriambo ne giromo roma mane ponena na brief meeting mane giromo kane winjruok mane mora mano seketi ne onge koro mane gima timore ka kaka nyo bende gitemo wacho the out of court settlement kacha kuse koni pesa nebo chole kwa mara angwen ona do chini mara yo ne pone no gina jojore kata bandits okaji oge magi ne ma county sambu yo no karita magi romo kwa utie na nganya beri ntire karaka lomro officers katobia gomanya bedo ka mondo gomanya kwa wacho no ya uchiel ke mane kaka nation gido maling mo confirm to no mana gima gendiko ka kama to ken mana weche mag dhok magi wacho moya kata rogi mana kwaldo gogi gi bunde man lagi modde ni ko yangi neji de ulo nye okay do ngi kata ala ni te ala moro kami ne magi ya wotre gang moro bunyo kagi wacho nango ni oduok jo arita ano na arita mano weche mag manyo chalo kanyo koro mo joma tire ka mono no me mara no joma dek no sigama dek gin go ma mau segane manakan bitako tuwe yo pamcha msi
bedo ka itiyo Jokristo sapaga chiel na wacho ni en gimoro mosebedo ka timore kadi ma gino giporo ne tamna idi benobiro evika kinde ma makoro mai ni majo Kristo tamana kinde machal kama wajaro maonge dak mani dinde miluongo ni Ibrahimic Kristo biro kamora gitemo mondo ginena kwe bedo bede Catholic gintiere kar kae kanyo ka erangu kanyo ite no kanyo ka kine maro bende ka bende kine miri moda tweyo chingi makanisa okelo tenge ne ichamo onge muri kinde no mani kinde ma odhi nyime kinde apuonj mamoko mapod nitiere mapod imedo kono oganda nitie jok manyalo wacho ni odiochieng' mangima ka ichamo ga chiemo adek in gi breakfast, lunch kod mano mar sapa inyalo wacho ni adhi chamo sapa kende chiemo monego bed ni ichamo breakfast cha ok ni iwe nitie pesa ma idhi keto kacha midhi chamo go lunch nitie ka mage minyalo kano tenge ka kinde mag tweyo ni rumo ikawo thuolo mar tiyo gi pesa no mar mondo mi idhi kony go jogo mochano kata kinde mag gigi duto dhi nyime kinde ma ji yawo kata kinde ma odiochieng'no ka orumo mitweyo cha idhi konyo go ng'ato machielo kama entiere wacho ni mano iwacho ni alms giving kod mano mar fasting kod mano mar bedo kod alam makende kinde ma gigi bete dhi nyime koro ka en fasting ok en fasting kende ni en mar chiemo nyakora mo jwang' inyalo tweyo nyaka timo timbe moko magalagala misebedo kitimo ngimani to bende nyalo bedo lokruok mondo mekike tim gi kidhi nyime ok ni tweyo otwe TV wacho ni nyatwe TV iparo na muma moro wacho ni ne Jeremiah par wacho ni mae tweyo madwaro mae kitu to adwa
kama masaka tinkoro chukaleta huyo kilo mugeuzi tinkoro anatuweyo koro aroyo ekine maitweyo bedo jatenda idirang ni kau chopo tarik radek mo di bedakati mo baja gi chopo godo kama gida chope and some billion praboro ga budget moro mone otere nyim obula mondo nen atama lo mana prangen nukta budget wangin police and administration kita under ministry or budget National Treasury temo justify in increase mass $4.6 Gimoro. I mean for 56 point nukta Gimoro billion makoro bro bene weche magarita Kenya ka kende gi weche mamoko koro mai giwacho nango pesa ni budget magidwaro ni omenda magidwaro ni onego medgi kalure gi kaka pinje ma oluoro Kenya arita ok ber ahinya e pinjego wang'eni Somali lweny pod nitie, Ethiopia chabe lweny moro njo tuke, South Sudan chapod lweny nitie. Kirango kanyo nyoro Salva Kiir kod Riek Machar. Majo lweny ma Uganda panono bende kacha mondo miyo rita ne Juba. Pod en mago ma okwako machiegni kod piny Kenya. Koro gik magi wacho kanyo ni gidwaro nyiewo technology gik moko ka drone onego bed ni ginyiewo ma koro magi gik magi neno ka bo nyalo expand budget no ma ema gi justify goro ni mane momiyo gikawo direction ni mondo ka dipo ni tulo wuok anytime kata mana wuok e piny nyalo
Kalau ni ada pro misonya komenda makoro national visiting ero koro semedi gi chapa di county go kanyo mara no si banya million program so lagi cepat food ina ko rabu yandi riabe goro dia jogo tino eronga ngane matango wan so cepat kama kidogo oknewa yo cepat ne special occasions kako sebedo makro kanyo se chapat kwede to ka to ni kul di Robert nalo sape but el singo makunyalo di to de kon ni lunch kende okunya bi matenya wachore kani school dishi na county ma pro county mana Nairobi osenen osebedo ka pidho nyithindo skunde madhi miero dek osaka no koro gin no jungen prepare material on emotion macam pedek dake nyo single mamo jo diema mawuk be north Felix Oduor ma ja mano ja mawuk Lang'ata onal Esther Pasari nyomi enyima okanda jero pasari de gwen mamoko nyochako lose weche de mo ni obro ng'iyo mondo modak odak gwenge mok be ahinya oyud kaka ber nyalo losi to aneno ko bebe sigo keto oketete kuro ngi komano kanyite mara ochelite mar abirio sarake ga mare sana piny Kenya singo jo Kenya mejo medo kalozo msioka hiyo wakati melibet na ndoga
ODM to kama nikech iwacho ni Raila onosepore President Ruto gitio to kama ne pod gitemo no the jo ODM na para manakalo de costa de kindemo ko ma ODM na ni ngani on re ke ni bang obuma alo abe no zo no no makane podi yo ODM guarro con dance coro omio ji make planes coro Raila any what ni you but gile anyo nyo Kalonzo nango ibe kapuki siemo wang Raila ibe ndengi historia mari chalo nango ewe ne choka bangada budget mare mamo mi aboro anu madi pise down bang ndara ilo ni ma rironi mao Summit Road ndara maige no ko de jimto tanya kati pano ano tie igan kai no answer apar kanyo asbestos tado man gi asbestos wach ni gol gite mantiere mag ji giwegi kata mago mag pinyo wach kata mag sirkal mondo gol gi nikech yango ni en achiel kuom gigo makelo tuoche ne oganda man bendo sepod kod WHO ka skoka machelo bendo chiu kar ka kod Eludo Walo kato bangi angwarangite mara apar kod aboro e weche mag machinglo katun mantika an kanyaneno wach mar asbestos di e wang jowi nyabuok gima nyabuoga en kama asbestos wach neno chak wach over 10 years almost 15 years back ban ne mokwongo noket e sirikand Kibaki aparo kinde sirikand Kibaki no chak wach e sirikand Moi matin to ban no nokwongo kete sirikand Kibaki maparo emane koro no biro strongly no keto ban makoro ok ne nya yie ni nango ni dhi gedi gi asbestos ok ne nya uso asbestos ok ne nya nyiewo now nikech asbestos no yud ni kelo cancer mar remo miluongo ni leukemia achiel kuom weche mago eko ma gino ok en gima notimore recently koro an gima makodhoga ni sirikal oserita kinde gi te ma a huge percentage ma asbestos nie udi mag sirikal to sirikal ema wacho nango ni gin gikedo gi tuoche kaka mag cancer koro ere kaka ikedo gi tuoche go to utu ma cover over 40% mar asbestos manie Kenya ka wuok udi mag sirikal ntie machinglo mantiere ka ken wanene ka mana chiel ka to bang' waid thuolo mar wuok waranga ne kama chielo ma wanyalo yude aya ma wach mantiere kar ka wacho ni ero gi jok mage madhi bedo kabiro akuru marachar chacho ka gima ogwe South Sudan mach liele jotelo ariyo first vice president ni kanyo Riek Machar e katun ka general moro mobete kom mantie kanyo machalo ma Uganda kod Salva Kiir paro mapiyo wiye kato walora welo sechopo waneno kaka koro
jalni to temo offer troops mondo dhi ose match manit South Sudan to jo South Sudan to segwe akuru makwe oko gin giwacho ni kwe koro ok gima gidwaro. Sudan ni onego non wach ni malon kech North be nigi shida, South Sudan be koro nigi shida. Ne waparo ni kan gigwenyore to kwe bro bedo dongruok bo bede gwengo, kata kamano waneno kose mana kelo tulo mopogore opogore gi lwenje mopogore opogore. Koro jogi to segwe kwe oko gin giwacho ni karach to macho bedi lwenyo bedi wadhi mbele gi lweny kwe ok wadwa troops ma wabedo offered gi okwane ka bro tiyo. Nyokoro mogi jwang mago kod mathoth some gazet kamara The Standard kod mano mar Daily Nation ka yudo kanyo thuolo. Tobias Alando mano jatatije mar Kenya Association of Manufacturers penjo ni higa ni mar 2025 debed ni higa mag bero kembe kata mag chiwo gi mano paro mochiwo kar kanyo kondiko achiel kachiel kar kanyo. Ansela Goniro kamane nyako bedo kod kiny makawuono awene Joyce thuolo mondo donje chal mar piny Kenya kentie ka kod welo adek en ka kod Odoyo Wedi maja siasa kachiel kod ka okil Willis Otieno kod janon siasa Dr. Agnes Salome Awuor mature kod achiel kachiel kawuok e county Masia kiny makawuono. Oridi masana warare mbako romo nyiga Cleophas Oluoch de gisumo kanya kwar mkeo nyaka chisango kete wanaka. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Uniambo ne en gima nwanene chon kani puro e puodho to ne wapenjre gani to gini ang'o miubete loka. Koro kan wadhi e puonj to nwayudo ni kara gini en gima ber makonyo lo. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma najichwadi tu yeseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa koro ne ok dwani japamo nyargi koro nobi maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi hii pesa kwanza nimepanga kwanza biashara. Niache kuajiri so watu waendelee. Not for persons of
nyadhi. Watch this very app for download the Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen original portal. TV. Kosekalo ni ka Joyce ka wuono wadwa record sasa winjruok record winjo pogore e pause siasa e kae Romo mano mar KICC bura mar ODM bro bedo katiyo kanyakla kod duond bura mar nyalo man gima mosebedo kwanene pacho kae kaachiel kod liet mar siasa ne gidwa temo pacho kae makamano wanyalo ni ne onyuolo points apar makoro jatend mano ikine mama nitiere jomoko makoro winjo ni nitiere kaka nyalo bedo siasa moro mar andhoga kata kamano Raila Odinga odiochieng' manyo ka ne nitiere
Kenya William Ruto ka ne wacho ni jatend piny William manye wuo mar mondo mi bio eketo sirkal mare e yo nitie pogore matimore osiepi ka no nyalo bedo wasigi kedo osiepi kiny kata kama nitie to mane nyato itiaka waneno pachukae gi sani ne momiyo kiny makawani nyakwara Mugetwang e studio mar Nairobi kae Lwela Rio Odoyo Owidi chako di wakili oyaw kendo machiegni network machiegni Kamano wacho ni jatend Kenya William Ruto emane omanye owuona en ok nodhir jatend piny William Ruto nomanye bio konye e keto sirkal mare e yo makare onjane moni kitu muhimu zaidi mpaka sasa mimi naona haki kwa Kenya yote. Odinga mane wuoyo kambo e kinde mane rapar ya machon ma Nairobi wayaki ni osuogi na piny no pa odo choka na baridi kuja ndio Odinga zidi kuumia na shida
Jaramogi familia wa jatelo manelo oge mag dongruok Nairobi kendo ibiro pare kuom telo maber manonyiso winjruok mar gik mopar chukai mano nyisna yun ne kira tabu mo malola pagay otinga mo ngeng ngeng bedor ko ako mo no ni ngeng roji expectation mang ko ako iwa ni se ngeng en jatel ma gima ko nyal ka ko ku mang'eny yudo ro en seche duto nyako chung gi weche mag oganda piny inyore to jopiny ywak duonde no biro winji to duonde nitie kure to koro gisani yako mosore gi Ruto ni ineno ka ntiere kendo tungni mang'eny nitie ji mang'eny ma samoro range ka jatelo mawacho ni to koro ma jatendo odhi kuom ng'ama kelonwa masira mang'eny mawinjogi to koro wandro mabed nang'o mane mo mineno kata ka en bende chune ni samo dhi wuoyo gi jopiny nyako oduog mane weche ma jopiny obedo ka ywago kuom Ruto wach mar Shif Shani ji mang'eny ok yud thieth nikech sha ok ti wach mar osuru mimedo ne ji mang'eny osuru timaka ka higa wach mar nyithindo no ori madhi rango gini kendo ne en Kiambu sama no wuoyo ni to mana but Kiambu ka TRM Thika Road ka achiel kuom gima ne jogo ndikore ne en ni wach mar ng'anyo wach mar ng'iyo katiba ibo lu maber rawere moko no wuok ni dwa dhi ng'anyo e kanisa moro ka mar Jesus to achiel kuom gima ne jogo ndiko dalariyo mokadho ne en ni ratiro mar ng'ato dhi ng'anyo bende achiel kuom gik moko apargo to kane rawere gi odhi ni dwa ng'anyo kanisa ni noromne gima na gi bunde gi tiagas to gi goch manyiso ni kata gima ne gindiko kubokara kata dalariyo poko kadho to ineno ka wach mar kata ng'ato kadhi ng'anyo gimo ok odwar ni tigoye gi polis manyiso ni kata ji bende rango to gima gindikre ni be ntiere adieri kuome Jakom nyalo bedo ni en genuine samo sign gini to ng'ama ondiko godo gini ni nyawadgi ni be en ng'ama ni genuine adier mobotimo gigi kose mana mar nyiewo ndalo ni wandike kawuono wabed gi kwe kiny kendo wakwany machielo wawuondu kendo machielo koro mane shida madhi yudo Jakom kadhi mbele siasa ma Kenya kae odoyo widi karwa ketu ko biroka no luo kata mano medo boyo kata nyadia ng'ato nyalo penjore ni sani to koro chung kanye en korka Ruto fuli kose podi en korka jopiny mokwongo okwalar ni ng'ama no luongo ng'a e mosruogni mano ok gimilaro en ni
nomosore gi Ruto to nego be nogore gi Ruto. Gima nyaka wang'e kaka oganda ne joma dwaro ni mondo ogore gi Ruto ni agi en ang'o, dwachgi ere gima gidwa ni mondo otimre momiyo gidwa ni Raila bende mondo ogore gi Ruto. Ing'e ni gik miwacho ni Ruto koso makosa gi te kata presidents mokalo ne koso kendo ne koso malach moloyo. Iwinjo ka Willis wacho ni en makosa mondo ne tam joma ne dwa dhi ng'anye kanisa. Ka wawe piny ma kata dwa dhi ng'anye od Owidi, kata dwa dhi ng'anye od Joyce, kata dwa dhi ng'anye od Willis, to yieni ayieya nikech ji no bede winjruok koso nikech ane katiba dwa bed gi piny ma mokethore kabisa. Omiyo nyaka wang'e ni gimoro amora mitimo nyaka bed gi gikone. Gidwa dhi ng'anye kanisa nikech Ruto nogolo 20 million kuro. Joma dwa dhi ng'anyogi gia but Kasarani. Tarik 20 dwe mar auchiel 2022 Uhuru Kenyatta nodhi lemo gi jo Akorino Kasarani. Nogolo lo mar $100,000 mowacho ni mano lop state omi jo Akorino. Ochako golo 10 million cash mokoni mano mar gidgero kanisa. Ochako golo 1 million cash okoni mano jotelo go dhi pogo. Jogi okong'eyo ni ng'anga nyalo bedo jatelo ndiko gik moko ich kumocha diera report mar Nadco ne opedh report makamano ne jatend piny osebudha ahinya. Tang'o momiyo nyaka sani pok waneno gimoro amora mosetime to sani ema koro mbaka makamago chak wuok kendo oko. Ok aparo ni owacho bang' mosruok. Koro kodwa dhi e gik manotimore chon. Ing'e ni Nadco report no an kama bede to thoth gik mane iye kanyo ok gin gik minyalo bukore ni implement. Wabiro bedo piny ma sa asaya ma ng'ato ok oyie kaka timore to waloko chik. Sa asaya ma gimoro dhi marach gi ng'ato to waloko chik. Nyaka chike manyocha wadhigo e yiero mokalo ka waero kendo kwageno kaka mane wayiero go IEBC kane gik moko sekethore koro ng'ama dwa yiero IEBC koro ken Uhuru Kenyatta gosiepe mane gimosore go koro en William Ruto koro wadwa ni walok chik mondo watigi apaya manyien mar yiero gigi. Omiyo nyaka wang'i ni igalowa kaka oganda Luo. Sani koro igalowa ni nyisowa ni Ruto rach kabisa manyaka koro wawere kode makikwa mosre kode mondo wuoge loch to pok waparo kamwa bede ni ng'at madhi kawo lojni ka Ruto wuok. Gimineno ji goe koko miluongo ni shani ji emok winj tiende. Awinjo kata ka jakom be wuoye wachno ni ji to ji ok winj tie SHA. Mokwongo iyudo ng'ato koni SHA ok ti. SHA is an organization. Otiyo koso koti. Otiyo. Ing'e ni gima ji ok ong'eyo. Take for example iyudo ni nitie counties ka 39 counties ok remit ga pesa medhine SHIF in time. Pesa madhi e SHA no ok giremit in time. Tiende ni ng'ata matie counties 39 go ok dhi yudo thieth kochopi osiptal. Namba 2 sama ni loso SHA no kaw ni nitiere ei SHA kanyo gi manage gimiluongo ni SHIF. SHIF ni ema chalo gi NHIF. Kato kel gimiluongo ni primary health care mitimo nono to en nyaka time mane e level 1 up to 2 hospitals. Mane uyudo ki samoro idhi aneno ka gimoro bedo reported ni Homa Bay kidhi e referral hospital gidwa tiyo gi SHIF tikoni ni idogi chak piny. Nikech SHIF ni no losi ni primary health care ithiedho level 1 gi 2 to in iwuok idwa ni dhi many thieth e level 4 kata 5. Kanye makelo problem. Omiyo joma wacho ni gini ok tigi gima gitem timo gipuonjnwa ji. Ng'ato be dhi manyo thieth e SHIF to ken kata registered to duogo go mbaka ni ok ti. Odhi manyo to chudo to duogo go mbaka ni ok ti. Omiyo nyaka wang'e tie gini. Kisewinjo ng'ama luongo ni SHIF SHA onge gima owinje tie gino. Oaye go mbaka no we jomo ng'eyo mondo go mbaka. Dr. Salome ka intiere Bondo e kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono agiro ni bendi luwo twaka achiel kachiel. Siasa matimore sani Raila ka koro wuok oko owacho ni en
ne okokterore owuon e sirikal mar jatend piny William Ruto, to jatend piny ema ne okonye kata ne oluonge mar mondo mi giket winjruok kata gine kaka ginyalo tieko midhiero mopogore opogore mag sani koro kwako jo Kenya. Mane momiyo chieng' tich abich juma mokalo ne waneno ka nitiere points 10 mane okete kogno kata deals 10 mane okete kogno gik magidwaro no chop kare mar mondo mi piny Kenya dhi mbele yo makare. Dr. Solomon Korkakori, ka wachako ka wang'iyo kaka Raila noloso odiochieng' manyoro, podi entiere kumoro achiel kod jatend piny kose podi entiere kod jopiny? Joyce erokamano. Adwa kwayi niya, gini nyocha timore last week on Friday. Ok wamiye gini time mondo wane kaka gik moko dhi. Yen kata kawuono kokendi e dala, podi in mana Joyce cha. Raila en leader mar jopiny. To nodonjo kanyo nikech jopiny. Adwa make clear, Raila no kokony. Raila konyo mondo country obed stable. Koro gima Raila timo, Raila ok nyal we jopiny nikech he is a national leader. Gima kawo jopiny kae. To nyaka address issues mek jopiny. Koro onge ni Raila tiendo kare. Ok ni kidonje kata kokendi kawuono, wi ok nyal bet e bwodi chuote. In pod in mana Joyce, en pod en mana Tom kata Willis. Koro Raila en Raila, Raila obiro gi terms meke, he has to be respected, nyaka obed respected gi terms meke, to gima no join kanyo, mondo kel kwe. Tadiera, piny maonge ratiro maonge gik madhi maber, ok nyal dhi mbele, ok nyal develop. To nyocha ineno handshake yote ma Raila osetemo gi ng'ato. Piny bet ga gi kwe, piny bet gi ratiro, piny bet kama dhiye. To kinyal sort out issues mek piny kokine iye kanyo. Koro Raila sani omakore gi Ruto mondo ging'e gi kila gimoro. To onge piny manolos go odiochieng' achiel. Gigi adwa koni ni gigi notim chon 2 years ago. Gigi notim 2 years ago. To notim mondo ji oyud kaka national dialogue bedie. We are in a national dialogue. We are not in a political competition. Koro akwayo jopiny, nuamiye Raila gi Ruto sa mondo wane kaka gik moko dhi. Kata in kawuono kibire dala manyien, ok inyal loko tables te. Ayie godo widhi, ayie gi Willis. Lakini gimadwa wacho niya, Ruto be kokony, actually Raila okonyo Ruto. Iparo gima notimore bang' Gen Z cha. Dan nok baba, this country would have gone to dogs. Mano nyaka wawach ni en adier. Ruto piny nobago. Obe nowach adier ni piny obage moluongo wadgi ma Raila. Wacho ni bi mondo walos piny. Koro gini, adwani mondo ji ong'e, ok en Raila ema nodhi ka Ruto. Ruto ema noluongo Raila. And Raila, as a respecter of the rule and a respecter of persons, nodhi ka Ruto mokone wuoda. Ruto and Wood Raila. Ruto was in ODM. Kendo wacho gan my former party leader. Koro noneno wakony nyathi mawuoyini mondo Kenya kik bagni. Nikech Kenya ko bagni to jopiny Ruto obagni. Mondo wadhi pamoja, ok ni koro kila gimoro ma Ruto wacho, Raila bo wacho yes. No. He has his stand. He has come as himself. Obodo make difference a political. Gima Raila dwa ni jopiny giki otimore kaka points 10 mane giketo go. To points go the most. Piny ok lokre odiochieng' achiel. Koro miuru Ruto gi Raila time mondo wane kaka gik moko dhi. Then we can begin to criticize. Media nyaka us karatas. Jo NTV, jo Standard nyaka us karatas. Nyaka giwacho ni Raila tiende ok kere kama. Gima nye Raila wacho Kiambu. Nyowacho ni en pod ochung' gi jopiny. To onge gimoselokore in that stand. Koro Raila en Raila, Ruto en Ruto. Gima giriwore en nikech jopiny. That is what puts them together. To onge ng'at mamanyo position ka. Raila nitie gi position mare. He is the party leader of the largest party in the east and west of the Limpopo. Koro onge gima Raila dwaro kwe. Nikech waseneno pinje mang'eny. Wadwaro Kenya ochalre gi Congo kawuono. Wadwaro mondo Kenya ochalre gi Sudan kawuono. Kenya dwaro kwe. And where there is no peace, there is no development. Iwacho kanyo makare ahinya kendo iwacho ni ber ka imiyo yande koro timore. Pinyo nyalo bedo odwaro
kata ka tipo ko ma wuno guro yande waneno ta enya to ni na e mo yumaki ko kapara e nyalo kilo e pauti ya dem kata temporary balo mo ko bono ka we jolo kore kendo kata mano ne ko kele political stability ko mi ma to Kenya kale no ka ni manya ko ni ma duro ni ke churu ya mo ya gima time ya kosa bigiro ratiro manyo ni katiba to ng'anyo bende kunyo ni ing'anyo mane ng'ato morgo gima ruto ne wuotho bikai magi ng'anyo magi demonstrations to gero kana jamane dhi buche ne mor kode oyene gi ng'anyo man gitimo koro ne sagi pesa yo ko romare gima gido mo ati ati gima timore ka e weche do Kenya ka en ji ko pogo onge tul nitie ka Kenya to Kenya ni William Ruto Kenya ni ngalo tamsika nengayo gimor gi sane no kadane geroni tuo gi no mari ne grupo ma yo ni tani ka yo so ci se ka ra e Azimio. Jok mano negi 2018. En the competition. Kwa chen samomo seni samande ko gini to buzi odonje negi ne tie guru kena tigi ma ko sip na odo ni wa wa ti mo ni shida mara bi o chuta matene bro jo pe ni o shida mara shida mara en ya tambah William Ruto teneni to jo piny oseketo Ruto tesre ni mondo wuogi yere lo nyien mo chune gi suru ne jite onge duka moya ma duku kuche ma duo ma injo juni mani owe uru jo Kenya kala owe uru issue for the first time issue discuss and give mare ko ma ken ko de batni ati do kaja kan diwo kan ko wo ga mo ga mo ka ko je ko no ni ko je ko ne ko de ko sa ne ma jo Kenya yo ya che prova di o o ya nie ma lo faccio che tutti vorremmo ma lo timo ma una
man ko ni yo sa yo di wuri in wuri di kan regisani mo yo kan ko me wa mo bi an ko wi di mana pe wi ni to ni tere do gamar ga kasi kibaki Raila mane higa mar 2002 ka wang'iyo winjruok masani obedo kod winjruok en mano wacho no gimanyira ili nyalo kama kabila moro pa gine menga gitel Kenya ka emomiyo gitimore giruto ka gitimore gi emomiyo gido notimore ndalo bagi ne ule notimore ndalo kongo ne ule tiende ni ya demo cheken okay chupo bali rio mane momeo ibang cabinet modiro ji opiro joluo te mane cabinet mano nyisi mo aga pa chaka kan the minister chicken and chairman of this development authority man mi onge komora mora man onge jaluoni gure ko to jo ma ko usre to wa do ko la wa mo nya bi de kama chon sa na ko bi ma ya au isu wujure ade timne me kipole ngainga ni kifuru ni patim kama samo ye wacho mane seven do be ne jino ko mangen kabisa na nyalo ne nyata abenuka to adugi waburo correct Raila wuy maber ilu ko poden pe makrach ma we it is
Kumakoro Dr. Slo. Yeah. Is based on nationalities. It's not based cooperation to make lives of Kenyans. Had to know Kenya shida mali ya Kenya sana wili so wacho and shida mali shida economic shida health university kitiro common school margi nafasi mar ng'ato jasiasa nyalo chung' gi paro kaka to is the president of himself. So gik mathago Kenya Kenya first before anybody else. Of things like making no watch Raila. Ndio kuche madwa ohero Raila. Ndio Raila. Ndio kala moyo Ruto. Ndio kala mko. Ndio Agnes
is a matter of difference. And that matter is he making a difference? If you are not him, or the belly. Kwa job pesa akili kama wawe Kenyans have a right to voice their issues, and Kenyans have a right to the kanisa katakati kama right Kenya kwako That's why Raila is in that government. That's why Sani Raila ntie gijoge a government to kata baba kuneno nyocho yiero jomoko. Oko yiero joluo kende, joho oken jaluo. Nganene oken jaluo, the former ngat mochungoni SMEs oken jaluo. Kata Sani PSS ma Raila boy yiero. Ok bibet joluo kende. Koro, let's be a broad-based government maneno beyond our self-interest. Erokamano Joyce. Liz kabiro korka kori. Kapok wadhi e yweyo, wadong' mana gi dakika achiel kende to wadhi e yweyo mokwongo e twak mar chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Wang'e kinde ma magi duto timore mosruok e kinda Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto. Nitiere jogo ma orwake e yo makare to nitiere jogo ma ok orwake e yo makare. Anyalo tiyo kod ranyisi ahinya to jogo ma osebedo e riwruok mano mar Azimio, katiyo kod ranyisi Kalonzo Musyoka kaachiel kod jotelo mamoko ma bende nitiere e riwruok mar Azimio. Kaluwore kod winjruok kaachiel kod tiyo kanyakla mano mar jatend piny kaachiel kod Raila Odinga, bende Kalonzo Musyoka kaachiel kod joma moko manitiere e opposition kacha, bende ginyalo feel ni nitiere kaka Raila ondhogogi, kata obedo ni Raila to wacho ni anto oyo onge ng'ama sendhogo, an nawuok oko mar mondo mi ane kaka nyalo konyo ja Kenya. Kendo mane momiyo Raila nowuotho e counties mopogore opogore kotemo sumo pach jopiny e wi okang' machielo mar siasa modwa ka. Ok apar ni en ratiro mondo wach ni Raila ondhogo jo Azimio nikech Raila jatend ODM. To ka chama mare mar ODM gise winjore weche ka gidhi tiyo weche gi mag siasa, mano ratiro margi, mano yienegi. Nikech kata Kalonzo bende chama mare mar Wiper be osekawo atua ni dhi tiyo gi Wamunyoro gi Gachagua, mano ratiro margi. To koro ok wanyalo wacho ni nikech chama moro okawo yo ma joma ne gin godo e coalition ok oyiego ni koro wacho ni nitie dhok moro mantie kanyo. Ok apar ka nitie dhok moro amora man kanyo. Gima ng'e ni giywak ne en ni giseng'eyo ni kuma jakom dhieni ng'amo dhi mosre godo ni maendi jamriasia, ng'ani ok bi timo gik mowacho gi nikech ng'ani osebet e ofis higni 2. Onge gima ng'ani wacho ka nobro timo to botim. En gike ok rumga. Owacho notimo ma to ok otim ma. Koro en mana ywak. Samoro ng'eni jomoko bende nitie mohero jakom maneno ni koro kuma jakom dhieni gi tich misetiyo matek ne jo Kenya ni, kedo misekedo ne jo Kenya ni, koro kiwuok ni idhi riwri ng'ama dhi riambo nini, dong' samoro gini dhi ketho legacy mari gi nyingi kod jopiny. Mane mananeno ni ywak mantie kanyo maduong' nikech korka Azimio ka giwuoyo ka Azimio ne gineno ni wan Ruto en ng'ama onego bed ni igole telo, en ng'ama tich osetamo. To Ruto igole telo ok nikech ojalang'o, igole telo nikech en sera mage inyo jopiny. To tij opposition kaka wan jo Safina, wan ok wabi dhi Ruto nwa mosre kode, wan wabo mana manyo yo mar dhi yiero mondo wayier telo manyien. Wan be wa offer ourselves ni wadwaro chung mondo yierwa, to gima wadwa timo ne jopiny wadwa loko wach mar uchumi. Wadwa loko siasa moro ma igoga mapile mar kabila ni tek ni ng'awo jaluo moro nie mesa joluo yieng', tek ni Mluya nie mesa waluo yieng'.
e gima odoyo winjo kawacho kaendi ni dhi neno ka jowa moko rwake sirikal onge ber moro minya wacho ni jowa nie sirikal to jopiny to hinyore. Amiyoga example pile Mbadi sani en finance minister makendo jo ODM orwako kata jo Kenya mang'eny bintie morwako to lakini ibo yudo kare kidhi sindo nitie mama mano nyoro nindo kech nikech onge pesa. Koro ibo wacho ni pesa nindo Homa Bay to miyo moro to nindo kech okochiemo to pesa nindo Homa Bay pesa no lokara kono nindo kumoro nono to ji mantie sindo te ochiemi oyud gimoro. Koro ok wang'i personality wang'ie ni personality ni ng'ato anie sirikand ni wang'ie ni policies mage ma ng'ato anie timo maloko ngima marwa mondo bed maber. To jo siasa matene kodoyo to ohero siasa moro miwacho ni ng'ato omi komni omedwa kombe moko wabete we wang'iyo ni omedwa kombe wang'i ni to sera mane ma sirikal biro godo ma konyo jowa duto kuma gintie ok joma nie siasa kendgi nyaka dayo motima kata dak wuog gota biro dana cha ma eno beda gota biro kanje mobeteno onego beni policy mag sirikal keto ne dak bet maber ok ochuno ni nyaka obed mani sirikal konyo mana jok manigi access manya chopo ewi mesa matelon. Adwano ka yuyo madundo nyakwara moge John ka waduogo abo medo ka wadhi mbele koda goyo mbaka kotudore kod siasa mar winjruok kaachiel kod pogruok mosebedo kwan ne pacho kae ote magi benda neno nitiere ote kod Namugongo Shrine, explore vibrant Kampala, starting from $920 view Party Factory Limited, dukani achiel kende miyudo makare, yudo osman yudo mundu mloyo, yudo mos dala kelo ni nono ma ochido ade aboro to our
Rato ya na tora tuti mar nyalo ka ukiti serikal wan kaka onage wasebedo ka dongo kanike bedo lo cha south topo ndo what ma favor oga ko pe bachne ahinya which be mata Jakom oto mawachi alwotwak kanu mojaero tien timdichia kaunti ngosa kerubu ile pikoti ka osingo dongruok mopogore ogin mar pesa mar milion wuoka to no tego en gigo ne budget wacho ni winjo kero osingo somb nyithindo Nairobi do chapat di moro mar gilo hala sirikal pena no to Raila ose boregi kera me ba mate sirikal sani opposition leader kaka pesa makiwa no machine chapat nyithindo kede macha ko ber los tiemo ne nyithindo jope tema jana watu bedo ne mano ne mokwongo ko ni siko Odinga osiwo ko badi masedo kwa bedo chungo badi ondo kachel kodanga ko pachori en pingo pinyo wacho majo pinyalo geno kume se ngane do kalos elo ay makare yes as Sani years no uneno difference Kenya ka mama be duo wa tani
He still remains political leader Mwandego Kenyaka. Paul Ena Amolo Odinga Mwangeocha. Ukini mwa Baba. Baba Uchuto, Baba Mkoaji, Uchumo wa Generati. Nyocha nicho wate ni mwa nyocha nili. Nyocha wana anwe right until there was official opposition leader. One man cannot control a corrupt nation. So, police machunge ndaragi. Angoma gitimo. What is Murkomen doing? Makao 50-50 kumji. That's enhancing corruption. Daktache masache moko TS Subtal. Togi kao yede make job paying. Togi tere a private clinic. Are they helping the government? Koro gimawane gwabedgo is a call for a national dialogue. Angomo wadwaro kaka job paying. Mane maruto negotime safache modi Nairobi. They should not be seen as political rally for 2027. They should be in cow views Marjo Kenya. The year before. No way your Kenya. No more. Come on. Ngama wacho sijui ngano dwa sore ya project the government Nairobi en mabi sakaja no ni mo president ni mashima support project no vi ne kasa ngune en yo bo yo nito bede koro Raila biro kwero bade mora ki jo piny maber kudo bro kwe kaudhi jo ni to gi apni mas kacha nikech gima dhi to imoro ni je kama dwa dawa sami ka yam mwalo universal health care o gimano yeni no ka apamodero kingolan billion adik kan and
kaka ji opura ka dang Raila chung to chung to di chung ni wada wach kabila adieri ma ni ya pinji baki wada cho makun ke vino jambo sasa kani best na wili nyaka amre gigo se ko yango ise ni to ematch ni ko on dai nyaka check safina akelo planet igi ne bogi donne ken fa o mi pensation moti onge bu wala do ngi ma do ne to pe moro consequences mara jo ywak mang'eny jo piny ma ywak ni wach mar mosruok ni ok giywagi ni ok gimor gi gini giywak ka ging'iyo ni jakom osebedo ka kedonwaga ma ndiye gobiro jatendwa ma represent our hope to koro kodhi ir ng'ama osekelonwa rem mang'eny ni koro chal nang'o dhi bet no nang'o jok mosebedo kogeno Raila mane ywak mantie to en ratiro mar Raila mondo tim mano an aonge tabu gi Raila gi Ruto mosre nikech an ok aja ODM to bok aja Kenya Kwanza ok aja UDA an ja Safina penjo mono penj ni to koro jo mage ma prodong opposition wan jo Safina wase of ourselves as an alternative kendo sasa maro opogre gi mar godoyo gini gi ma jo sasa matene wan wane opposition to wanyiso jo piny ni ji obiyo go kura based on an issue kik ji go kura based on kabila ok dagomb ni ng'ato gona kura gi jaluo wadgi gona kura ni to Willis madwa chung'ni en ang'o momanyo en ang'o mochung'ne o represent ang'owa kik gona kura ni Willis jaluo wadwa gona kura ni Willis wacho ni wan watimo gimiluongo ni economic liberation wan warango ber mar uchumi mar japiny ka to policies magwa en ma gi ma gi ma to pogruok marwa gi Ruto en ma gi ma gi ma to doyo we wacho ni Uhuru notimo gik moko kaendi moko launch koro Ruto bende onego bed ni pimo mana gi sembe wadgi wan jo Safina wan chako pingo Uhuru kane po Uhuru nitie e telo ok owacho ni Uhuru ber to Ruto bende ber Ruto rach Uhuru bende rach gik man Uhuru timo ka gowi mabandia masani koro hinyo jo Kenya kaendi ni nochak gi ndalo Ruto dhi kodgi mbele to kaka nwapingo Uhuru kaka gowi mabandia go kaka wapingo bende Ruto kaendi kaka gowi mabandia mamiyo gimedo ne jopiny osuru wach ni mogik wakili wach mogik ana wacho niya waranguru telo mabedo ni dhigedo ne ber japiny ok ni telo madhi miyo jadhodwa jathurwa kom mondo ti godo Dr. Salome kabiro korimbe adago mar mondo mi wach ni mogiko kinyi makawuono ka waloro twak marwa kotudore kod siasa winjruok kachiel kod pogruok to winjruok masani koro waneno e kind Raila Odinga kachiel kod jatend piny William Ruto nyalo bedo ni en winjruok manyiso ni seche moko biro bedo kosiro jatend piny William Ruto yiero mar higa mar 2027 koso nyalo wacho ni oketa options ge mar mondo mi obed open kapok owacho adiera kata chung mare motelo ne 2027 kachiel kod wach ni mogik mana mapiyo Dr. Salome Erokamano ahinya Joyce, gima dwa wacho ni an gima ng'iyogo riwruok ni onyalo konyo ja Kenya. 2027 wabo cross the bridge when we reach there. To gima dwa kwayo doyo wede
wawach gima ber ka jatelo timo maber, to kotim maber, we have to say the truth. Ntie kuonde ma Ruto ok dhi maber, and this is the truth. Ntie kuonde ma Ruto timo maber, to magu be nyaka wa support. Erokamano ahinya. Kamana inya Dr. Salome. Odoyo widi ka watieko ng'ato ng'isa ka ni mos na jakom Lake Basin Development Works Agency. Odoyo widi pej nago ni siasa mar lweny ma ogoyo tache kar chung'od bura ma Kasipola. Bende nitie kod yadhe. Be ogomo mondo ruma ang'o ma onego tima mondo lweny no rume. Ang'e ni ok en ewi topic wa ahinya ka achiel kod wach ni mogik. Siasa mar lweny no en oluwore gi ng'amo yier. Kiseyiero ng'at ma paro ni okonego be no piem gombulu, onego piem gi bete gi runge, to mane gimi biro yudo. Omiyo en tich jopiny mondo gigol jolweny, giket jokwe. Mane yadhe kende, jopiny mogol jolweny, oket jokwe. To ne oganda luo, adwani mondo anyisgi ni thuolo temo sekalo, wasebet kwa ywagore, gimiyo thuolo masani kamano wageno ni winjruok ma osebedo e kind Ruto kod Odinga en winjruok makare mabiro miyo jopiny waneno dongo kaachiel kod lokruok ogono koda chopo gi mar twako tendo mar piny yo to mabiro en sani ka jo kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Uniambo ne en gima nwanene chon. Ka nipuro e puodho, to ne wapenjre gani to gini ang'o miubete loka. Koro ka nwadhi e puonj, to nwayudo ni kara gini en gima ber makonyo lo. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the road. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ludo chweyo
Mamiyo bedo popoe tichen sayoki charona kitai. Okinyi majaber kabisa, lakini penjo mabende antiere godo okinyi makawuono. Be isetemo moko kuom chiemo mabende watedo ni kae? Iwacho ni temo e king'e itime kabanero mondo ibede koro ibed professional. Sama koro pod iparo mano ero to gi chiemo mabende isetemo tedo. Kawuono wantiere e tedo gi chiemo machielo kuma bende kakineno mesa wakendie. Akia ni en Christmas, kose en birthday, kose en ang'o. Meso pong. Mondo koro nyiso ni tena ng'oma bende idwa ni mondo los okinyi masani wantiere koda jatedo marwa mano kanyiro Joab machiegni kabisa oyawre. Oyawre nya. Intie maber? Antie maber? Aneno ka kendi en birthday janeno marwa kose en Christmas. Ang no beri gigo te. Gigo te. Keto meso chacho. Nikech ingeni dala kisechopo tinene ka mes ingeni sikuku. En sikuku. Sikuku meso beda kama pile. Meso ni opogore. Kama pile. Koro wayier ni en mane to wadhi kode. Kamano. Waloso ang'o? Kawuono chef obiro ka waloso nu gweno. Oluongo ni chicken special platter. Chicken special platter. Mano special maloso mamara. Joma chef giwanga gigo mwaloso. Mung'ei godo. Kuma iluongo ni 5-1 chicken special platter. En gweno full. To all parts mag gweno wada tedo mopogore opogore. Style mar tedo. Ken bam. To tede gi style. Buomb. Kama tielo. Kasto oloso platter. Mako kete mesa to koro wabro miye nying. Kaito gite oketgi e sana chiel. Makoro biro to luonga ni platter. Koro ng'ato kwang thagre ni yo. Ana dwaro fry, ana dwaro athola, ana dwaro choma grill. En gweno. Nitiere mesa koro kama dhogi wuoye e mang ni lose. Apenji. Mano gweno ni. Kamano. Idwa lose gi gigi te. Wada lose gi gigi te. Koro kete to pogore ka. Koro koro meso pong kama nekech en gweno achiel tidwa tede gi style mag tedo madhi mana 4-5. Koro gik mon ka gi kamoro ka gimoro nigi chieng' sat mar kaka itede. Koro kaka ma ang' no bed salad. Koro osetedo mu atieko. Watoke go. Koro nitie part modhi tedo kaka muskaki. Koro mangi miloso go muskaki. Kitungu gi karot go te. Koro mato wadhi marinate go kaka kama kawaida. Wadhi marinate go ginger gi saumu. Mago natural. Koro mago waserego ema koro biro ka. Iwinjo. Then en gima moko kwanyalo chame gi kuon. Wadhi chame gi potato wedges. En tedo e dho koro. Ma ingeni sanyo ko wach ni wachame gi rabuon, wachame gi waru, wachame potato wedges. Dogi be koro nyaka kik dogi koro. Nyaka koro losre. Koro mane tedo makawuono wan go ka sani. Ma jatedo ke opange mesa. To apenji sama marination irego saumu gi ginger. Kato iketo ne mo moro matin. Mondo wang koro maka gweno. Ntiere jomoko ma bende rege sama koro dwaro tedo ok ni sate ma odwa tedo koko chako rego. To okane. Ikane gi mo kose to koro beto ikane gi mo mono ikane go mono preserve rite kamano aya sawa koro wachako gi kanyo koro wachinjo gweno gi parts kaka wacho ni en gweno achiel to part ka part dwa tedi mopogore gweno be nitie gi style ne ming'ade go ma what you give broiler kinyeji thoth ne mondo ti marination bedo matek nikech lure gi kaka otek nyaka kinyi nyaka chwaki broiler ngi minyalo oyum koro ndhago gi donja kuome mayot mapiyo koro gweno be ok tha ng'adi gweno nyaka ng'ad ma parts mag gweno wuok koro mai moluongo ni drumstick mano koro luongo ni drumstick owuok e joints para cada joints ne no koro ma thai
mano buomb. Koro ma buomb. Ken kamano tete en buomb. Nitiere kuma ilose ga kuma koro olokore chicken wings. Chicken wings. Koro ikenge. Kikenge igolo moro ni to kodong to dong wings. Chicken wings, yeah. Koro waseba ma. Koro ma Oromo kamano. Koro mo wuok patsa chiel ariyo. Aboro. Nitie miyo moro ndalo moko tedo Migori wacho ni gweno king'ado to gweno nyaka wuog 12 pieces. 12. Mano koro tet manya dala cha mano kipogo gweno. Nikech ing'e gitedo negi. Koro nyaka parts wuog gweno kipogo manya luor kitedo. Nyaka wuog parts 12. Koro kata ka pol wanyalo gole ma parts ang'wen go chak wuogi mobed 12. Ka gina boro. Gima neno madongo gin ariyoge. Koro magi inya chaki ng'ado. Ma inyalo ng'ad kendo, ma inyalo ng'ad kendo gi ma. Nikech gidongo. Mondo koro lose 12 kanyo. Koro waseng'ade. Next en koro waratimo ne marination. Nitie jomoko mabe ok ohero pieno koro. Kato pieno bende kantiere godo to marination ok donj kuome maber. Super mo sauce. Big one to monomedo Martin. Small and say. Soy sauce.
Edwa loso. Koro kae mwada gole mskaki. Koro ilero ringego. Ringego. Ma kaka wacho ni gigi dwaro ring'o koro imanyo nyagwesni ma mano man gi ring'o. Size be miya size ma ok duong' ahinya ma kaka wacho ni Chwade gino to allowance ni dong'. Ma size ming'adogi owinjo bed marom gi gweno. Koro kiseloso kamano otungu, ring'o kode kamano. Ma be kelo mayelo no.
Mano koro waloso mskaki. Embe kwa setieko loso. Wakete kama bedo griyo. Embo dhi e mach kata ta ibule. Kana me mo wacho ni ringo nyaka bed mayom cha. Koro jang'eto wiyo wil. Magi dhi romo. Embe ichaki marinate. Marinate, iloso matin. Kabe gi romo. Nyama pod entie. En gi rangi ma jaber. Noko ondisore. Nako rwako marinda ka. Omera. Marination matimo magi ma ok in spices magi natural. Gik mo ai food. Gik ma be wantiere godo watiyo godo e ot. Koro wase marinate gi en be mano koro wane step mar ariyo. Koro mshkaki waseloso. Majo be dhi kacha. Sawa. Kaka ne wapod wan e yo wadhi mbele. Kaka ne wawacho, en gweno full to en special. Gweno full ni pat ka pat uted mopogore. Wasechwado kifua gi paja mage ariyo bedo grill ibule. To kendo abulore kacha mochiekore maber mobedo marinated. Wasedonjo mskaki. Plata dhi bedo wach motimore marach. Koro wawuok koro wan e thigh, wan e drumstick, bam.
kata. En kod chiele. Tuade. Chiele kawe tumtemo kamano. Nyalo ng'eyo gima en tet moro to en tet manya en plata mana mo don samo skrido ni kama to ni mo se chwade ko ke da pete oke Ni jana ma yudi ingi la ni ka tinka uno mari. Ya ka oto chumbi matin. Koro wane rang'iny mogik mar plata. Koro wane wings. Wings ema koro do. Wings ni ng'ene ni gima nyadhi manyidendi ohero kabisa. Koro en no ka koro tet ni dwa pogore. Mopogore gi mwatedo. Boga ne koro ma itimo nade. Koro kaka wasa marinate no pod wan mayo mar marination. Pod wan marination. Pod wadosi adosa. Kaso wachwade ni ndim. Ndim kelo ladha podi. Magi pod wan natural. Koro ni medo ne ndim. Kose medo ne ndim. En kore dwa time nade? En wadwa chwade mo. En odhiemo direct. En odhiemo direct. Okodonje bread crumbs ang'o gini. Koro kama osemo. Koro koda toast ni kitungu gi gasali. Gasali. Koro ang'ad ne kitungu ka. Koro ng'ad na kitungu. Koro en akete mo. Koro ma Kati ngine uduono ga piyo piyo.
Koro watos ma iwinjo tikne no. Wacho ni gimoro amora nigi ndhadhu ne mopogore. Mutiyona. Plata ni en special emo waluonge ni special plata chicken. Jaber wachope rang'iny special plata ochiek. Gimoro amora oseikore. Koro wadwa pange mondo waluonge ni plata. Wasechielo, wasebulo, wasebulo, wasetimo gimoro amora nyaka sotebo osechiek. Koro wan gi vegetable salad. Wadwa ni wakete wiye kanyo mondo koro nyako ka en nyala harusi watieki koro. Odusre. Waduse. Koro ma waketo katikati. Magi gik ma jua ng'eyo gi te. Amixa. Ang'e ni wan joma wacho ga ni ma ok amul. Kendo neno ga ka wawe san, lakini ober. En gima ber e del. Kata ino kaka moro ng'ano wacho ni ok anyal chamo ok magir puodho. Ni arada lota lokora. An diel. Ko mabe mana garlic mobedo mix makelo ne flavor mar meat kae. Mana kaka iloso kachumbari. Loso kachumbari, iketo chumvi, iketo ndim, imixe mondo obed maber gi dania. Koro mae ok inyal timo macha. Koro waloso ni ma liquid. Koro waole. Mondo omed ne ndhadhu. Ma ichame ng'ata koro pok oket plata. Koro wachako toko. Koro mshikaki. Chako wuoth koro. Mano choma achiel. Jatedo lwete lero ji ni muli amulo. Dala waluonge ni bam, sani ka waluonge ni drumstick. Drumstick. Bas. Con mathai. Ito koro wings na. Koro watieki gi potato wedges. Basi timo na gima hero cha. Tungu luore wiye.
Ko plata wa? Koro mae. Koro style mar chiemo mora mora kutede nika. Koro tiji en chiemo kata kan Valentine kata kitero nyathi madwaro couples. Ok en chiemo ng'ata chiel. Ok nyagori go ke madwaro ng'ato ni bathi kocha. Ung'iru tu chiemo to buonjo. Urome diere. Koro ka guti ng'ato ni chef yel tiyo tich maber. Nikech ma ing'eni en gweno full. Ma en gweno full. Ma kidwa ikode kendi to idwaro lamo. Ng'ato wuoro to. Koro plata, chicken plata 5-1. Is ready. Yeah. Bathe kendi wantiere gi wings motede asali, mor kich. Bathe kendi obul. Thai. Koni bende wantiere gi drumstick mana kaka wawacho sani kuma wantiere ni. Ka intiere dala to wacho ni tok na bam. Kibiro kama kameni to kore wacho ni adwaro drumstick. E bende iwacho ni o kete gik moko kaito olutemo kaito an gi mshkaki bende koro en yiero mar ng'ato magi duto te mana kaka waneno gin gik matek loso gwen inya bula moinya bedo goda le chiela mor kichini go mshkaki ni bende ilosa itemo godo nyithindo kato kako sekete san kamendie wachno ken chiemb ng'ata chiel gini kore en gimi nywako ne jo aba kode koni to jael biro koni to ng'at machielo be en gweno full gweno full wanya igoe ji ang'wen kada jariyo inge inge gima mit eni okay ingeni gir soup ntie kaka yienge piyo to ma en gima ichamo kigomba kigomba kamu basa kati wantiere nyaka gi potato wedges mantiere rang'eny kendi koro iride gang'o inyaride gi piyo lemo moro mang'ich soda moro smoothie weche ng'eny sae matin mocktail aya don koro wowinjen to ochal nade kama en gima yo minyalo ng'inye ing'era ng'iyo to koro achagi kanye awe mane nyalieta ini sechake dhigo nitie kaka chuny oheroga otungu ochiek mama mae mokwongo mar asali mar asali mitibiro ne winjo kaka en otungu maradore e dhoga but omit ochiek to wan gi choma ndogo mane mshikaki ngacho mnakwa mulu okakawa mna gweno kende to mshikaki ikawe gi gine gote be wateme ane koro ywaye kamano koso dhi dhogi gi kedene te koro yiero en mari kikawe ne okidwoke san mano jati chwade gi kedene gigo chiek te amba ero tungu kake wacho mano kore weji okwiwa bo wil watieko ne nokowe nkech nitie kaka omit mane wacho ni kila ng'ato gi ndhadhu ne kibilo koni to nitiere kaka omit kidhi kocha be nitie kaka omit yani ndhadhu opogore teto en gweno en plata achiel teto opogore omera niso an mara ni nitiere gi mor kich ni tang'ane to ing'eno gole mane e sana chiel ang'o motimore ka koro wapenji sama itero ne customer aneno ga kama gwasuge kani karibu mendi akiani gwena ng'o molos ni kama mago wacho koso o discover kende wan gi the odiochieng kaka ladies day one day ko gimana mana special day koro client when I need to the special the day koro ochamo kongo gima no luongo koro wait abro dok chien kucha kata we stress wacho ni uwinja ne feedback chalnade to koro kanye mang ninyo ko ni omit ngama no lose inyo ka chef boluongo nyodo nyatip moro wait abo sefo mamit bodo nyatip moro kaka wuoyo meri dikibol research go idimbori mos yes customer winje nade
Gido agunda. To sasa manyisi ni very nice. I'll come back again. Tigo neni karibu. Karibu tena. Ko dugo ni kato chiemo dugo mana ko kwen special day. Tiwinjo ko ni adwaro special cha. Mana chamo cha. Inyalo los nago. Koro yudo ka odonje menu. Koro diga kwan chef he create something from nowhere. Gima special. Special. And ineno kaka dhano ere tirwaki mi. Koro special ni me walosa losa mar gweno. Nyalo ke mar ringo. Nyalo lose mar rech. Nyalo lose gimoro amora red meat or white meat. Yeah. To gite be inyalo kikoge. Ginyalo kiko. Yeah. Au kaka iloso kandi matini akod wuli. To do. Moro, gimoro maber otimore gima baby shower. Okoro chiema ila ne kidwa yude ibiro 51 Kilimani. Ka in town pod wayude. Ibiro branch ama the grave along Kenya Cinema. Ibiro yudo telo kanyo. Ibiro yudo chiemo ni the same. Chef okay man kanyo. Otede, to tede malo ka to tede pin the same flavor. Alternate. Wachani sana no kone sama kama ntiere ko. Chiemo ne ibiro yude. Bas. Kama. Ero kama na hinye. Ero kama no maduong. Adon koro walore mondo koro kawe gi kocha, kawe gi koni ibendi bigodo gi koma chielo kocha cha. Nyako diecheng machielo e chenro machielo matedo gi chiemo ani luonga ni Jael Lieta. Easter and April school holiday giveaway. Make unforgettable family memories. Dubai now you travel. $1,000 per person share. Enjoy. Explore, discover.
Negin si Tichangu kama yani sample la chenro ma mbaro dibe ni kelo ni mongo chal ma waro chalo ko wondo nyen maga ko aga kilo mano mo renja ko so isum ko ga san page mo
cheni kai ni ti jatend piny kawan bikin program mara jatend piny Kenya odhi bedo ka Nairobi kae kaka digital education hub kata mano kar kuweche gi maga manyasa office no mano mar Dagoretti bende gi moko ko temo sikunde mag school mando primary school north aga besi western primary mano di pero cheni no kawango gedo mano para ngimi ko mo ke jwa jatan piny regi urado kod oganda matho wetlands do alwora makawa bende kamo ayudo ka matimre kori neno ka chenro na achiel kachiel wadhi bedo kanyo achiel kachiel mano ka wabedo kae ka waluwe nyakwara mogi jong mano ka wantiere kodi ka okinyi ma kawuono chenro mamoko mapo ntiere ka wamedo luoni okinyi ma kawuono wadae mondo wadhi warang madhi bedo ka timore e od bura mapachoka e od bura mapachoka nyakwara mogi jong nitiere yiero madhi bedo ka timore ma komiti bang' ka joge mane ntiere komiti gi ne owito oko mago jogo mane tiyo machiegni kod jatend piny Kenya kata jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua mano kama oting'o jaod bura mano Gathoni wa Mushomba mano chung'ne komiti ma odiochieng' ma kawuono dhi bedo kanyo ka itimo negi yiero kata ka irango gi eyo makare odiochieng'ni ma kawuono mano Constitutional Implementation Oversight Committee odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha ka romo are sang'wen gidhi bedo ka gitimo yiero margi. Komiti machielo bende madhi bedo ka romo en PAC mano public mano dhi bedo mar public committee mar energy bedo ka kawuono paro ka jalup jakom mano ma komiti machielo bedo ka bura tulo mar kon nitiero gi malo ke tinyo kod moge jwang kata return to work formula mano kar tiegruok kata tatsomo mano ma Technical University of Kenya modiochieng' ma kawuono ten migawo mar somo ochano kendo iko chenro ma kamano mar keto kogno e chenro mage mag dok e tich gisebedo ng'anyo kuom kinde malach sani kendo koromo saa 3:30 dakika machoko wuok sani gidhi bedo kata ka gintiere Jogo House B orofa mar 10 kama gidhi bedo kata ka giketo kokgi kaka ginyalo dok e chenro mag somo e mbalariany no mano mar Technical University of Kenya jok madhi bedo kar kanyo ting'o Migoso Gamba jatend migawo mar somo kaachiel koda ka jagoro mongirore migawo mar somo mamalo kod mago mag timo nonro Dr. Beatrice Muganda Inyangala madhi bedo kar kanyo ka medo luwo chenro machalo kamago. Nyakwara mogi jwang moko bende timore kod gwenge mopogore opogore Uganda nitie kod paro mopogore opogore odiochieng' ma kawuono bende yangore ni dhi bedo kwawuok kae matimore Technical University of Kenya matimore kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro kar thieth mong'ere kaka Russia kata Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Kisumu ogole lemo mane ntiere kendo komede ngas mochopo kara bedo kaka bad migawo kata parastatal tiende nang'o e pacho kae jotelo mago mag Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital dhi bedo kata ka chiwo twak ne jofwambo odiochieng' ma kawuono bang' ka osiptalno osechwal e rang'enyno mar National Parastatal. Kamachielo bende kaunti ma Mombasa nitiere romo mag wakeini mideno kanyo ni Women Empowerment Forum
maidhi bagi e kaunti ma Mombasa joja okolowe e yo makare ka kaunti ma Siaya nitiere weche mag thieth ma bende gibedo kata ka girango ni magi wacho ni non communicable diseases ere kaka oganda nyalo bedo gi thoth kata ng'eyo gigo matimore alwora magi mag sektor mar thieth joja molo nitiere kar kanye kaunti ma Mombasa kaunti ma Siaya ka kaunti ma Migori yangore ni kaunti ma Migori na achiel kuom kaunti za pago chiko ma bende oketi e lai mano mag yudo sir mag omenda maromo $430 mano ma World Bank chiwo e chenro mopogore opogore mag konyo weche mag pi kod ler mar alwora. Juma luono sigana makamano kinyi makawuono mar mondo mi wakoni ni gin ang'o gini madhi bedo kata katimore e kaunti no ma Migori kod mago mantiere alwora mare. Wadhi bedo kakon mathoth nyakora monge jwang' e chenro mar mbaka oromo kaon walose wi midhiero ma ikelo kod kuonde kunyo mula bang' oganda mathoth bende wito ngimagi. Nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kako twak makamano modhi bedo kodhigo nyaka saa 4:55 okinyi makawuono ka nitiere kod jolony modanono godo wechegi achiel kachiel. Ago nero kamano kuom winja kendo mawinjo weche manyien kama ne gibiro kanyo mag weche madhi biloso weche manyien odiochieng' makawuono. Wadhi bedo gi thoth kod gigo duto madhi bedo kanyo achiel kachiel. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mukiew nyaka sangwa welwet Sharon Ong'ao madhi bedo kakelo ni chenro mara mbaka oromo oriti masani. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Juma mokalo ne wawuoye kit pith ma kisungu dendo ni azola. Azola en plant kaka buya. Odiochieng' ma kawuono wadwa ni wawuoye kit pith mar oniambo. Ng'ama semo konya bet gi gombo mar pidho oniambo. Achiel nyaka ket ler ne chien. Mar ariyo kik obed ng'ama ni garaka. Oniambo ne en gima nwanene chon. Kani puro e puodho to ne wapenjre gani to gini ang'o miubet e loka. Koro kan wadhi e puonj to nwayudo ni kara gini en gima ber makonyo lo. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me,
God hawezi mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Nenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Ticha beach kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo bro maliet. Oke ondamo 107.1 FM. Kari luo. Kapela na kuri wadokosa. Mari Maramogi TV. Maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sikosel tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sikosel. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakoro ngwajonka moro mintiere Cleophas osemichal mar fwambo sebedo gi ng'eyo weche mabendo brobedo kwa weche makawuono duto te mabendi brobedo he weche mago manyien mabendi brobedo mreka kwatieko cheno mar mbaka oromo wabrobedo kwa kao achiel kachiel. Koka mano harwaki ni machiegni maine twake chenro mano mar mbaka oromo. Pile ka pile nyakoro ngwajonga wajabedo gi jithor weche mopogore. Okiny makawuono wadoro mulo sekta mano mar mula. Nyakoromga juang higani kende, hangini kawuono en mana chintere kapaga riudu maradek. Higani kende ji aboro. Osalalongi magi kalure kod masira yudore kar kunyomola. To kuonde kunyomola wantiere gode gwenge mago makalwe. Gin kuonde kunyomola mabende wasebedo kwa neno midhiere mopogore mabende yudo onagi. Katika mano kopogore gi gwenge mago makalwe kaka Sing'isi Siaya gi Migori, wantiere gode gwenge mag Imbo mar